Kaunti ma Homa Bay onyiso ich wang' margi ewi medruok mar nek ma obila timo ne jopiny kokalo e oboke ma Gladys Wanga ooro ne ute mag fwambo. Owacho ni kata pok otiek wach mar Albert Ojwang' mane onegi e tesend obila, rawera machielo ma nyinge Calvins Omondi Onditi mawuok Mbita wachore ni onegi e tesend obila ma Kipasi ka chenro mag bero dhi nyime ka thieth maduong' ma Homa Bay. Omedo ni nyoro e boma ma Nairobi, rawera machielo moyangi kaka Philip Okech nochiel gi magina machielo bende obila nogo bunde e lela. Gabriel Mwita Chacha bende sani yudo thieth e kar thieth ma Homa Bay gi hinyruok maricho tok obila goye yo chula Ringiti. Wanga wacho ni kido ma obila nyisogo nyaka rum kendo kwayo bad migawo mar obila ni mondo oting' musalapgi kendo neno obila motimo timbe makamagi okawnegi chike mowinjore. Omedo jiwo sirikand Broadbase mondo one ni ochung' e singo margi kendo giked ne nek ma bende osebedo katimore e kinde ka kinde.